Machiegni kendo, jodak ma Mlolongo Phase 4 koro nikod kibaji kaluwore gi ndhicho mar ja ohala moro moyangi kaka Jimmy Mutava miwacho ni notim kod ji 4 manoumo wengegi kendo nomanore gi bunde. Kaluwore gi joneno, achijego nyoyangore kaka apisa mag obila mane timo apedha kendo ni ne gisoye kit nyamburko moyangi kaka double cabin ma gilal kode Meru chakre wuok tich. Jaod Mutava olero ni jaode osebedo kayudo ote mabuogo ngimane kuom jok ma ok oyango. Jodak ma kono koro kwayo obila mondo otim nonro margi e yo mapiyo mar mako achije mitudo gi njorego kendo chwalogi e nyim doho. Tulishinda na yeye nyumbani jana na OCS akampigia simu akamwambia wapatane Biju Hotel. Kwenda hapo alidropiwa na ngoli yetu Devi na wakaingia wakaongea na OCS. Kidogo kidogo ndio alipigiwa simu na Vincent. Akamwambia niko na OCS hapa tunaongea. Saa yenye walikuwa wanaongea na Vini ndio alisikia watu wamemwattack na akapiga duru. Halafu sasa watu wakamtolea gun, walikuwa wamevaa mask na wakamuingiza kwa gari. Alikuwa na OCS wa Mlolongo Police Station. OCS vile tulimuuliza alisema yeye aliamka kwenda kwa choo, kurudi akapata ametekwa nyara. Na mpaka saa hii tumezunguka kutoka usiku yote jana mpaka saa hii hatujamuona. Ndio maana tuko hapa kueleza, sisi tunaomba serikali tusaidie na mtu wetu akiwa hai. Hii kitu ilifanyika around saa 2 na kitu. Tulikuwa hapo Biju, nilikuwa nimeenda kuosha gari, tukastukia kelele ilikuwa nje. Kuondoka hivi tukaona double cabin na kuna mtu ameshikwa. Alafu polisi akatoka akasema wako kazi. Alafu wakamuingiza kwa gari waka speed off. Kama ako na makosa yoyote na anaweza kuwa alishikwa na polisi, si wangempeleka police station aandikiwe mashtaka? Kama ako na makosa yote apelekwe kotini. Mbona wanamshika na wanapotea na yeye? Apisa